Mwadhi nyime bang' ywe adundo nyako Ramogi. Piny owacho okwayo jopuonj madongo mag kuonde tiegruok kata TVETs mondo omi ochak chenro mar rwako jopuonjre kuonde tiegruokgo e kinde ka kinde ma ok girito nyaka dwe mar achiel kaka osebed kitimo e kinde mokalo. Kawuoyo e sama ne oromo kod jopuonj madongo mag kuonde tiegruok mag TVETs, jagoro mongirore mochung' ne tiegruok mag TVETs e Migago mar somo Dr. Esther Moria owacho ni piny owacho oketo mahino eno ni kuonde tiegruok duto mapacho ka otiyo kamoro achiel kod kembe mar neno ni jopuonjrego ni kod nyalo mar chuogo tijegi giwegi. Moria osingo ni piny owacho oketo tenge omenda mar tayo TVETs ka okwayo kuonde mag tiegruokgo mondo many yore mamoko machalo kaka pur mondo gibug godo omenda magiyudo. In January, everybody is opening in January, so that industry is asking, we have to wait until January for you to admit students so that they can come into our space in industry. No. Thank God I told them I'm coming from the university where I don't know from Jomo Kenyatta what KU was doing, and it is okay. I have told them that I used to pass through KU as I'm going to Jomo Kenyatta and they're having a graduation. And I don't even know, because that is not Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta is way ahead. We can have our graduation 2 months down the road. The future is not that we have industry here and the training institutions there. The future is co-investment, is diffusing the roles between industry and the training institutions. So this is where industry will become training space.